Obila e sub-county mag Emiala osechako timo apedha mar manyo jal mituro gi nek mar wakeini mosebedo katimore e sub-county no kuom thuolo mar dweche 2. Kanochiwo ler ewi okenge magisegoyo mar duoko kwe kach od burano ma Gem, jaod bura ma kono Elisha Odhiambo owacho ni nonro margi komakore kod migawo mar obila go kwach kich oseyango ni achich achiel kende emosebedo katimo timno, kendo nyicha jopiny owang'o udi 3 mosebedo kobute. Nomedo kwayo jopiny mondo oti machiegni gobila e goyo lipode manyalo miyo gi yo mar yudo achijno, kowacho ni obila oserido arita kwe e sub-county no. Unfortunately, nikech wasewito nyithindo matindo 4 manie secondary. Polisi osedwaro janek, to nyo wachna janek oseyud piche, en kijana achiel. Piche nyo wasekete social media edware. Dalagi ayo anyiko, to nyocho dak dan mare, yosagam, dala no nyo wang, botan into ashes. Tich abich no nene bungu moro, to lawe to nikech bungu no oyugno, jimang'eny noko donje, momiyo noko yude. Sani wase adopt strategy manyien kaka yude. To within 3 or 4 days, idhe yude. Kado bed jachien, wan joma lamo Nyasaye, idhe yude. Mondo watiekre gi wachni, kik wabed ni propaganda kia ng'ato lal. Olal en Nyasaye, ok onyal lal. En dhano. Kejo onge ng'ama nyalo lal, ma dhana. What is important ang'eny ji oluor, aseloso gi jo Gem mang'eny oluor. But sani polisi intensify patrol molo kaka ne gitimo chon. Nitie patrol gotieno, wa polisi ng'eny ye nindo kochako dikinyi. And mano, I want to encourage